mar dhi Kenyatta National Hospital. Either yor thieth, kata dhi limo jotuo, kata mna samoro ajadhiga, osiepna moro tiyo kanyo, samoro ajadhiga nene. To VOJ mondi donje rangach. Kende. Tek. Ahinya sama idhi sama jatuo kata idhi neno jatuo kidhi oko seche mag neno jatuo. Yes. Tek malich. Tek kabisa. Mangisi ni security mar Kenyatta National Hospital. And one of the best. Kalure gi gik ma anaseneno sama dhi kanyo. Donja Kenyatta National Hospital. VOJ. To ward ka ward. E floor ka floor. Nitiere jok marito. E floor ka floor nitiere jok marito. Asto, CEO Makojoloni, bende wacho ni for a fact the patient was murdered. Murdered tiende ni no negi. Or admit. Gima Fred wacho maberie mukalo. Enene head of security ma Kenyatta National Hospital. Gisani okonego bed ni nitiere komo beti. Ageno ni nose wuok. To kata mna CEO ni Makojoloni. Achiel kuom gigo magitimo sama gika office makamano en ni gi singore mar rito jotuo. Kata miyo gi rit makare sama gine iye kanyo. Maka gimoro makama otimore. To wacho ni tija kara nokotimo ang'owa? No katiyo tija maber. Emomiyo ng'ata manigi jatuo Kenyatta National Hospital sani niga chiedh nade nikech ka iwacho ni ng'ani nokowuok oko nyiso ni giseng'eyo ni en ng'at manade manyotimo ang'owa manyokawo ngima rawerani. Nikech ka CCTV ok ti tusetieko kendu ni ng'ani nokowuok oko to kara noa kanye. Kara pod entie iye kanyo. Dako semake. Kenyatta National Hospital nigi ting' maduong' kabisa nikech it is one of the referral hospitals e piny Kenya ka. To kata piny Kenya ka jiwuok nyaka pinje maoko kabire. To ka koro nek aina ni nyalo timore. Ting'eyo VOJ gini dola lala doko gok tambake bede ni jofuambo onge. Nikech jofuambo manyodhi